Hilda Obuyo kuom sigana machalo kamano kendo geno mokelo ne nyithindo modak kuonde ma irese nyithindo e gwenge mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Jwang' erokamano kuom bedo koda kar ka. Koni kanyo nitie sigana mwakeloni kar ka to motelo ne mano akalane kuom ote kendo paro ma bende osebedo kae ka ugolo. Iwacho ka ni uh, ma Curtis Otieno nenowa ka entiere Bondo, wacho ni mosna mama na Akinyi kod baba na Odiero ka gin Siaya. Vincent Kajomo nenowa ka entiere Gemrai, erokamano ahinya. Mano in North Nyakach ward together kod lovely wife mare Lilian Onyuro, Yvonne Jomo, osiepna Byron Ochieng, mano ja Katito Town, erokamano ahinya Kennedy Kombimas, Kaniru Iru, kod mamoko bende mantiere kar kanyo kod Ramogi Jwang'. Wagoni erokamano kuom kete kar kae, en kinde ma wantiere kar kae, wadarango chenro ma bende koro wayudo ka thuolo mag rango achiel kachiel chenro mamoko. Twak pod ochuo chieng' e dho oganda jo Kenya ka penjo en ni to ng'ama teko rawere kendo lalgo? Tim mar ndicho mag rowere ne ochako neno e, nochak nen mano e kinde ng'anyo mago mag Gen Z ka mano nosekelo liet ma nyaka sani kweth mag joked ne ratich oganda oramo ni ok gibi ling' nyaka we thuolo jogo ma oseteki. E sigana makende odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa Effie Nyakidi miyowa sigand Joshua Okayo, rawera mane okalo e lwet apisas moko mane ondhiye kendo mane okete okalo e midhiero. So help me God. E bwo sirikand Kenya Kwanza mosetiyo kuom higni ariyo sani. Ywak osebedo ahinya to ewi ndhicho mar oganda jo-Kenya. Gino manochakore e kinde mane rowere owuok oko kar kwan-gi mar kwedo moko kuom chenro mag sirikal moloyo to paro mar chik omenda ma higa 2024. Chich osebedo ni tim ma kama otelie kod obila, sirikal kata kweth obila moyudo gweth mar piny owacho. Koro, en ng'a mandhiyo kendo lal gi oganda jo-Kenya? Jal mosekalo e kogno mabith ka mago tinga mar jogo mateko oganda. Joshua Okayo nondhiye tarik 27 dwe mar auchiel higa 2024. Odiechieng' achiel tok ng'anyo mar Gen Z mane obagi kendo ma rawere nochopo nyaka e od bura. Nitie jok ma wuotho ma nigi masks mamako ji, mamako jende especially man, jo, joma ni very vocal. Okayo ma e kindeno ne en japuonjre mar weche chike e kar tiegruok ma Kenya School of Law pod paro maler kaka ne olwar e lwet jondhicho mane omiyo piny obedo ne mudho. Ma wuotho ni to ng'ato luonga chien ka to ni Okayo ni bwana Bimos jogi ma KSL, Kenya School of Law. To eh, area ni mano Rongai. Area ni jo Kenya School of Law ng'enye nikech kae ma jogi odake machiegni gi Karen. Koro akoni magi nyaka bed ni jowa adier. Talokora. Koro an donge adhi moso jowa. To kadhi moso ma koro dong' ing'e ni joma chuo kaka wa mosore mwa gine to gindhiya. Ayudo ka kara gin ji ji ariyo ni mbele ng'ato achiel ni bang' gi. To kane wachopo e gari eka realize ni bende nitie dereva ma rito. Koro ne gin ji ang'wen. Koro jogi nondhiya to gi, gi, giywaya tu. To giywaya to be mang'ang'ana ni nang'ang'ana bende ni, ni tutera kanye to ang'o matimre to gidiya. Ing'e ni ji ji adek koro onge kaka anyalo timo. To giketa mana e gari. Ka giketa gari to gi gindhiyo lweta gimako lweta gopingo to giumo wang'a gi gimoro machalo gunia marateng'. To e kaka wawuok. Tok ma, jondhichogo nochako mana penje penjo ka gidwaro ng'eyo hie ni en ng'a mane chiwo sir ne rowere e kinde ng'anyo to en yo mane ma Okayo nofwenye kaka paro mar chik omenda iloso pachoka. Bwana mane obet e batha, eh, kara in e Okayo. Eh, osemanyi? Eh, koro dong wan kodi. Koro pimnwa ni to ng'ano mamiyou pesa mutimo gik mutimogi. Ang'o momiyo udhi e ng'anyo? To apenjogi ni to kwani un gima timore ok une koso gini ok affect u? To en story tu gipenja ng'ama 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 miyou pesa muloso go banners nikech ne waloso banners ng'ama miyou pesa mu print go t-shirts to gipenja ni in to ng'ama nonyisi ni International Monetary Fund ma iluongo ni IMF kata World Bank gi World Bank ni ema ema nigi lwedo ama ema okonyo loso Finance Bill 2024. Tanyisogi ni mano dong' gima nie public domain. Mano gima wasomo. I mean kila ng'ato ong'eyo. Penjogo, Okayo wacho ni ne oonge kod duoko margi. Gino manomiyo ng'wane kawo gund rabuon kendo soye e but mar gari. Kane gi realize ni ok aduokgi to gigola giketa but. Koro awuok oko awinjo kogola oko to ng'wana to keta but to gichako giriembo giwuok gidhi. Kane adonjo e but kanyo koro achako paro ngimana nikech sechego bende koro ikoni yawa ikia gima dhi timore. To ma be experience mapok abedo go nyaka nene. Koro alamo alama ni ang' giniyud information ni maybe kamoro to an gitimo ang'ono giweya. E thuolono duto, Okayo wacho ni ne oum wengene kendo ne ok ong'eyo kata ot mane jomekogo osoe. Gima pod litne en gocho manokale. Koro giriembo alafu gichung' gigola to wawuotho wadonjo ei room moro gibola kanyo. Kaling' matin ni to giyawo dhoot kendo. Iyudo ka ng'ato oyawo dhoot. Koro ing'e ni sama ng'ato oyawo dhoot ikia gima timore, ikia gima nie pachi, ikia gima gidwa timo. Awinjo ka gin ji ariyo. Ni Okayo, bwana sasa tuko serious. Koro wadwa ni los kodwa. To gimoro amora mwapenji nyiswa. Gichako penja. Penjo kato. En ng'ama miyou information e government? Ng'ama utudrugo manie sirikal? Akono gi ni onge. Koro kane aduoko gi kamano to bwana moro ochako pada. Awinjo nyaka pato oginene lemba, to awinjo nyaka ng'ato pada. Koro ng'ani padi mama padi to ma ng'ato nego tienda ka, the ankles kanyo. Koro sechego ikia kata ni tim nang'o. Bang' menyo kuom thuolo, lipot nochopo ni Okayo oyudi. Noyuda Maragua River, Murang'a, ka tienda koracham nie pi gi wuoche. The next time mawinjo ka koro pacha oduogo kare, awinjo ka koro ng'ato chiewa, ng'ato mula toka kamae. To mula toka kama to ka chung' to akoni, ang'o matimre? Kang'iyo to aneno ka dhano opong' moluora kama. Ne giwacho Kikuyu, gi realize ni dhok ni ok awinji. Koro bwana mane chiewa okona ni, umetoka wapi? Akone Nairobi. Kane kaka ne giwinjo ni Nairobi, gikomna ni Gen Z. Ne an gi nembni e kalatas, ma achiel kuomgi ne en namba owadwa. Koro jogi nokawo kalatasni, giseta giyudo ka kalatas nitie, simu be an go, to simu onge line. Bang' ka police station to koro tera mana osiptal. Murang'a police station. Kanye mane jogo notera bang' mano mondo gi report incidents no. Okayo kata kamano, wacho ni ngimane e lwet jondhicho ema medo jiwe mar dhi nyime gi kedo ne ratich rowere mapod oteki. Miyi jing'o moloyo. Miyo ibedo motegno zaidi. Moko kuom josiasa kata kamano osewacho ni rowere pandore kigin kaeto luoyo seyo ne sirikal. Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake. Ati ajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Ang'o ma yude ndhiyora? To ndhiyoruok ni dindhiri kanye ma ng'ama ong'eyo onge. Kata osiepni dong' nyalo ng'eyo. Denzel Omondi noyud nang'o? Nonegi to tere pi. Odhi onyume kwari. Ng'ato ok nyal makore to dhi nyumore e kwari. To negore. Jogo makedo ne ratich oganda pacho ka bende lieko ni kuom nonro margi. Gisefwenyo ni nitie kweth obila pacho ka mandhiyo kendo lal gi rowere mar ni auka makama ok nyal bedo kadhi nyime ka obila onge kod nonro. Nonro ma wan go ka kod kacha. Ma wadwaro mondo sirikal owuog oko mondo onyiswa pachgi e wachni. En nitie maling'ling' ni nitie kikundi moro molos iwoko mar chik. Kendo it is like a militia mokawo jogo mane osetiyo polis, jogo mane osetiyo lweny, jogo mane osetiyo NYS, to oketgi karachiel kendo omigi gik tich mege polis. Mondo ng'ato ang'ata mapenjo president penjo. Mondo ng'ato ang'ata madwaro adier, ama ng'ato ang'ata madwaro mondo rais otim kaka nowacho, jogo mondo lalgo. Dwaro mar joked ne oganda en ni tend obila ma pacho ka ogwe tao ka ok ginyal chiwo arita moromo ne jokenya. Wan gima wawacho ni ka tich otamo Kanja to resign mondo onyis jopiny ni oyier ng'at manyien. Magi timore ka koro oganda kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda ikore ne ng'anyo machielo michano mar neno ni rowere moteki owe thuolo. Kata obedo ni ogai mar obila nowacho ni ok gitek rowere, to sirikal bende chiwo ler ni ok ging'eyo ng'ama ndhiyo oganda. Rowere manondhi chal margi pok ong'ere nyaka sani. Kare, en ng'a mandhiyo kendo lal gi rowere pacho ka? Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromo Jwang' mane sigana mantiere kar kanyo mondo iyude kendo obiro saa 3 odhiambo ma kawuono. Mano